chopo kamoro kusechiwo cases gi tuwewe kamano. Ing'eni nitiere arms mag sirkal mopogore opogore. Koro kaka sani IPOA kisa report case. To IPOA bro kao case, IPOA bro timo investigation, gibro loss of file, then gitero case ODPP. Koro ka case the ODPP, koro ODPP no gine makoro gin gi chenro margi be. Keche gin koro kaka luore kaka gidhi review those file, gitero cases go e court. Gin mano koro tichgi. Lakini wambe kumwacha kogo, gimanya kingeni IPOA onge gi teko mar mako ng'ato. IPOA be onge gi teko mar prosecution. Koro sani kata ka police otimo gimoro, nyakwa dhir police mondo kwa police mondo mak police. Koro that particular process and take time, time. Then after that waonge be gi power mar prosecution. IPOA onge gi power mar prosecution. Koro banka gi sama konwa ng'ani or steche moko wadhi wa request court mondo omak ka en police ma otimo wach mok ber. Then ka court oyienwa to wamake wakete cell mar police, then nonro dhi nyime. Kwasetiekore gi file no to koro wakao file wakero kanye ka ODPP. Koro ka ODPP kanye ng'eni koro mano koro file no onge lwetwa. Koro ene lwet migawo mopogore kendo. Ka ber to nego beni loko chike gi kosini neno nango commissioner nikech iwacho gini gajruok moro ni e ka. Police oketho, uchako dhi kwayo police mondo mi obi omak police. Police no be gichagi tere cell mana mar police.